FC noyuore nyasi mar klabno motisi ni Shabana Day e lap mar Gusii Stadium ka e kindeno klabno bende notiyo gi thuolono mar yango jotukgi manyien motelo ne tuke mag lig. Tugo e kind klab mar Shabana gi Pamba Jiji mawuok e piny libamba ma Tanzania notieko odiechieng'no makende gi ka tugono norumo modhi gonde 2-2. Kata kamano klab mar Pamba Jiji nobedo joloch kokalo e opich achoma bang' loyo gonde 5-4. Tend klab mar Shabana bende notiyo gi thuolono mar dhialo jotukgi machon manosedhi e rutaya kaachiel gi jalno manochako klabno Dogo Khan. Sisi tuna prepare timu ambayo inataka kuchukua ligi, timu ambayo inataka kuchukua vikombe. Hatu prepare timu ambayo inakuja kucheza kumaliza bottom of the league ama kufight relegation. So Shabana from the word go iko kwa ligi kuchukua ligi na kucompete kuchukua ligi. So mimi naweza ambia wale watu wanasema ni ngumu, iwezekani. Ni kitu inawezekana, na wale players tuko nao na the management na the technical bench, Shabana iko kwa ligi kuchukua ligi. Nilikuwa naomba sana ningepata siku zingine za kuongezea kubaki Kenya kuweza kupata mazoezi. Maana ukiangalia kipimo cha Kenya tofauti na kipimo cha Tanzania. So ukiangalia level kidogo ya Kenya sasa hivi naona kuwa tunaamka. Naomba radhi mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, tulipanga tutoe dozi nono magoli 5, imeshindikana. Tumepata ushindi mwembamba wa penati, basi tunaondoka kwenda Tanzania. Wakati mwingine waangalie timu za kuzialika. Sisi timu yetu sio ya kufanyia majaribio na mchezo mchezo. Kwa hiki ambacho tumekifanya leo, wakija kurudia tena wakati mwingine tutaleta kikosi chetu chote, alafu yatatokea mambo mengi. Hapa mmeona tulichotokea hapa, ila kuna wachezaji takriban 3-4 wagonjwa, wengine tumewaacha nchini Tanzania.